Wadonjo weche mag tuke kama Small Simba FC joloch mag tuke mag Chapa Dimba gwenge ma Kisii bang' loyo tim mar Ichuni FC gonde 3-1 ma Sameta Grounds e kaunti ma Kisii. Emmanuel Onwonga noloyo ne Ichuni gol makende e dakika mar 11 okalo kuom picha choma. Bang' jotugo wuok e yweyo, Small Simba yudo gol mapiyo kokalo kuom Omoyo Elijah. Rashid William nomedo mar 2 kapok Alex Nyabweri medo mar 3 e dakika mar 63. E kidieny mar nyiri, Kisii Queens noloyo Moteiribe gol 1-0 e finals. Victoria Sports Academy nobedo joloch e kaunti ma Siaya Siaya bang' loyo tim nyiri ma Johera Girls gonde 3-1. Victoria ne yudo loch margi kokalo kuom gonde 3 manolo gi jatugo Leila Awuoro. Finol e kind rawere ma yawuoi nobedo gi ng'ikruok kendo chungi bang' johera mag timbe 2 mag Ambira Mobimba gi St. Peter's Wagai Mixed rodho kendo lawo jakudh firimbi. Ningependa kuwashukuru kwa kuleta ushirika wenu. Ni kwa ajili ya kutusaidia katika hizi talenti zetu, na nitawashukuru sana kwa sababu hiyo ndo chance ambayo nimeitumia, na nitajua hata siku nyingine kwamba talent yangu siku nyingine nilifunga magoli 3 ni kwa sababu ya Chapa Dimba. Naweza sema ni bahati sana. Juu ukiangalia players wengine wanatoka kwa familia maskini. So pesa kama hiyo like 10k ni pesa mob sana. Inaweza sustain maybe familia for a month or so. Kuna wale wako shule kama huyo goalkeeper ni mwanafunzi yuko 4th, unaelewa challenges za preparation exams, pia kuna hizo fee balances. So nadhani atakuwa amesaidika sana.